Maniang onge pesa. Jok momeo mogik e Kenya ka gin jok ma uso sukari. Ok ginyal bedo gi mwandu ka pesa onge. Pesa nyalo bet mang'eny to kaka itiyo kode yo marach. Gima koro watemo timo sani, wan gi kembe 5 mag jopiny miluongo ni public mills. 4 tiyo, achiel ok ti. 4 matiyo en Muhoroni manie piny Oganda, Kisumu County, Chemelil manie piny Oganda, Kisumu County. Nitie Miwani mabende ni Kisumu County, en ok oti sano Lore. Ai machielo en Nzoia ma ni Bungoma County, tai mogik en Soni mabende nie Migori County, mago piny Luo. Matiende ni kambi mag jopiny miluongo ni public mills, kasa mag dhi maber, jok mabro yute mogik gin ogandawa. Pesa ma nyocha ogol Mumias en $150 million. $150 Trevor, ok en kata achiel ewi 100 kuom pesa manie e pur maniang'. Mbaka monego wago ok ni en pesa ni nowuok kure. Kaka ing'eyo Mumias sani no nene obedo gi tungni. Mumias mokwongo ne en ga kambi mar jopiny. To nobedo gi tungni modhi ombemre piny. Koro ka nene ombemre piny, to nene piny owacho openjre to kembe wagi ma mag jopiny miluongo ni public mills ok gidhi maber nikech kaka